Warango ya wuotwa to gi kongo. Gin midhiero mage mabende ya wuotwa gi eki osebet ka kadhe kalure koda madho pelele kata mana kongo. To ere kaka wanyalo reso ya wuotwa gi eki kalure koda timni endi mar madho pelele. Studio wakaindi antie koda achiel kuom jogo mindo se kadhe midhiero mathoth ahinya kwa kuom timni endi mar madho kongo, lakini osewuok kendo seresore en owuon. Yono endo makare kalure koda timni endi mar madho kongo. Iluongo ni Samson Otieno. Studio ma Kisumu bende wantie koda wendo milongo ni Rafael mabende en jalony ahinya e weche go eko mag konyo yawuoto mondo oresre kalure koda timni endi mar madho andiwo kata mana pelele. Koka mano to nyakora Mgajwang atira achiel kachiel mana ir wendo wa makawuono iluongo ni Samson Otieno. Machiegni ahinya Samson. Erokamano ahinya. Yes. Ibo chako mana gi lero ne nyikwara Mgajwang ni iniluongi ni nga ija kanye bange kako ribogonwa mbaka moro matin wi timni endi mabende kata mana midhiero mabende inuon ni kadhe kalure koda madho pelele. Erokamano ahinya. An iluonga ni Samson Omagero. Awuok dala mar Siaya County. Piny kacha awuok kumoro ni Ugenya. Yes, erokamano. Nyisone ni midhiero mani kale gi weche kongo nochako nade ni fwenyo nade ni ochopo kama koro kongo dhi kodi malach. Kadwoki chien anyalo wacho ni kongo ni nochako affecta kalingana gi dongo mara nikech ne wadongo to kane wachako skul ka wandala to yore skul nokodhi maber ahinya. Koro aringo ng'wech abiro Nairobi. Kabiro Nairobi to adonjo dala mar Kibera. To kana donjo Kibera ayudo kosiepe mana go te ne madho kongo. Kendo ne gimadho kongo tich mane gitiyo malong'o to ne onge. Koro abe nachipin wachako bedo kodgi wamadho kongo. Watiyo tije mane watiyo gin tije ma ok ne nyal nwadhi mabor. Kongo gin gik miuso Kibera kanyo. Koro ne wametho itieko tiyudo ka koro bang' metho dhi paro osipni momanjo yanyi kumoro dhi tiyo kod asira. Koro nayudo ka kongo ni nochako miya changamoto mang'eny. To noduogo driver mondo nafweny ni kongo ni rach. Mana koro monde na ariyo oseweya. Koro aneno ka koro jo osiepena to nyithind gidongo. Koro ka naduogo akawo hatua matin bachungo wach kongo ni. To nyaka nawe kongo to koro aneno pogruok. Erokamano. Samson, erokamano inya kuom mbaka mabendi golonwa kanyo endo. Adwa duoki mana machien. Aduni wago wadhi ane mos ewi wachni endi mar madho kongo. Kabende in achiel kuom jogo mabende nokadhe thoth midhiero kalure koda madho kongo. Samson, iwacho mabende nitie tije moko mabende ng'ato ok nyal timo koko bilo pelele kata mana kongo. Leno ni machuok ni en tich mane mabende inuon ni timo. To ang'o momiyo ni donje kongo ni? Dibede ni ono siepe manodhirie koso tich mabende ni timo to ne en tich mane? Okay, tich mane watiyo i dala mar Kibera. Kibera nitiere tije moko ma iluongo ni magwa mag mradi matindo dala konyo. Iyudo ka in gi utewa kaka wadak 10 by 10 ka. Koro iyudo ng'ato imiye gima liel kik mach, inyalo miyo gik mach to chuli ka dwe orumo miye mara adek. Koro pesa no ne miyo wayudo pesa mayom. Koro ne wadonjo adonya kode kongo. Tiende ne wanyalo ng'ato dwaro kata nokunyne siwej moro kalo watimone ng'ato ode samoro stimo lal. Koro nwakawo gigo gi thuon ok ne gin gikwa nwafos koro pesa ne onge gima bende tek. Koro ne wan gi grup mane watimo kodo gigi. Omiyo mondo ahimiza nyithindwa man chiendwa ne gima masani opogore machon cha. Wadwaro mana mondo wakwayuru nyithindwa gi wazazi bedru piny mondo nyithindogi walos kodgi nikech an kuma nakale ka onge Nyasaye kata janyuol ok nyal konya. Yes. Na madho kongo ne wan go osiepewa kendo ne waherore kabisa. Ne waluongore gi nyinge mag pakruok. An iluonga ni Wuod Luo. Aparo ni kawacho nying Wuod Luo no to jomodak e dala mar Kibera nyalo paro ni Wuod Luo ne ng'ama nade. No kana ng'ama koro bedo mbele kama. An kata anyalo wacho ni anyalo madho kongo. Sorry to say matok but no ahero koko, no ahero lweny. Kata majirende moko ne wacho to yawa jogi ma ok ginyalo weyo. Koro chutho no waweye gi midhiero. Tiende Nyasaye nomayo osiepena moko adek ariyo koro eka gino orumo. Koro en gima ber jothurwa ni kongo nyalo miyi wit osiepeni, kongo nyalo miyi wit kata familia ni. An awuon adwa wacho ni jothurwa ni 2011 nan wuoyi
kendo nan wuoyi mana train na timo gik moko te but ne okwang ne onge ng'ama nyalo miyo direction go manyalo na madho kong'o kod kikundi wano koro mogo tieno to wadhi e ba koro kanyo kitema tema ni mulo wanono to in kinyi yudi mna kionge kajidunga go dhano mangabrach ok anyalo wacho miriambo koro chieng' moro achiel ne wadhi Matanga kumoro ni Soweto kuma ne iwinjo kosiepena go wacho nwa madho kong'o ji nogore koro bang' lwenyno nwaduogo end up nwa lose our friends koro takre kanyo nadwa go break badhi dala gini ochanda tieko gini ariyo dala kono wawa bi Nairobi kamany but atemo ka imisa vijana kata maluwa ngop sani awacho nani an jatend ki vijana matin e bo youth league kenda kanyo koro atemo imizo siepena kata manena sani koyie jothurwa na ang'adi matin yes, Samson yes. Awinjo kiwacho ni 2011 Yes. ni in wuoyi mane en gi kare yes lakini gini nodhi kodi marom nade kuom higni adi kama gini nonja oda nonja mwandu na te kawo kila kitu because wach noduogo wuok ni koro wa joma richo ma koro sirikal ok nyal negowa to jopiny ema onegowa ma koro awacho ni maber koro nochuna mondo kokasilalo osiepna manalalo ne ok en ng'ata ng'ata en ng'ama kanochung' kae tithego mana ka dhano ma hawo 20 koro kanawinjowa koro jowi emosenindo jowi onindo an bende minoda mana an gono dho nwawere kode lakini nokonya anyalo wacho ni okonya nikech nonyisa ni awa odunogo kawuono donge naneno ka Nyasaye nyalo kawi mondo idhi ka dala nitie to ringa ni idhi dala koro anyalo wacho samoro winjo wach dhako ber nomiyo winjo wachne nikech jopiny ne en gasira kodwa mane be nana wuon giyuda paro ni koro aonge bwa pinyni to ok ni chutho ni wan joma tumbegi richo ahinya ni wameji no en ni wahero gik moko mag mafundu ma dhi kumoro ogoji ba utimo ang'o kuduogo kiny mago gik moko de unyalo koda kawo gwend ng'ato to uyang'o to uchamo to be kukwaye kubiro to en mana goya koro ne wan gi timbe manyien waulo jopiny omiyo anyalo kwayo oganda luo ni waore uru mos nyithindwa manie skul gi mawe skul mondo wachopuru mbele nyaka wawinjuru wach wazazi wa nikech an kuma nakale ok apar kane bed onge Nyasaye dikona naonge nikech an oywaga na tho bang'e ka koro jopiny osebiro gasira bokawo nyathiwano koro an bende jaoda ogona sim dago ni madam an be aneno ka tho adiera nasechopo kuma koro atho nikech afusewinjo no wadu osenegi manon kosiepni magira gi get koro naidho gari moro kadhi dalawa to garino nochung' kapok ochopo Limuru chiegni mana amanyo Nyasaye an kata ka chieng' ane dhi kanisa ni dhi timo ang'o nyalo kata padi to kana neno ka koro piny ochopo sama koro nyalo manyo Nyasaye omiyo nakon kara Nyasaye nitie bo piny Nyasaye nyalo konyo ng'at marach bed ng'ama ber Kuma kora bong'adie matin tu Samson en poch gi pak lakini sama waduogo ire adwa ni wadhi achiel kachiel ir laktar mabende olonye weche gieki mago eko mag somo pach rowere kaka onyalo reso jogo mamino osebet ahinya kobet addicted gi weche gieki mag madho pelele to sama waduogo adwa ni lerne nyikora moga juang ni nyaka sama koro wagike niendi podi madho pelele kata mana andiwo to ngiswa ni kai madhe to ibo ngisowa ni nikech iselalo thoth jogi mambende kata mana keny mamari no dhima okethre nyaka wete ni bende ni dhi milalo ere kaka iniwon niwe madho kong'o ere kaka nikech weyo madho kong'o kata pelele ok en gimoro minyalo chiew kinyi tiwacho ni an kaka Samson awe madho kuom adhi duogo iri adwa ni wadhi achiel kachiel ir Rafael mabende nitiere gwenge go mag Kisumu mane ndo jalony kata mana laktar mabende olonye weche gieki mag somo pach rowere kata mana golo rowere mathoth ahinya mosedonje weche gieki mag andiwo to yudo pek mar wuok e madho kong'o kata mana pelele. Rafael mana ka beni nyalo winja machigne inya chino mar mbak ndalo. Hello. Machigne inya Rafael iriyo nade? Ariyo maber. Ibo chako mana gilero ne nyukwara moga juang ni niluongi ni ng'a ija kanye titimo tich mane? An iluonga ni Rafael Wambura. An jalony thieth sana thieth ma luwore gi yore mag thieth maluwore gi ngima mar paro maluongo ni mental health.
kamano. Erokamano ahinya Rafael. Wantie koda wendo wa studio ka iluongo ni Samson Otieno, ma bende en achiel kuom jogo mabende osekadho thoth midhiero ma rowere nyalo bet ni kadhe kalure koda madho pelele kata mana ndiwo. In kaka jalony e weche gieki mag somo pach rowere, ang'o momiyo thoth rowere machuo donje andiwo? Hello. Rafael, ng'adoro ka winji maber. awacho ni ya Winji yo. Yes. awacho ni wantie koda wendo wa studio kaendi iluongo ni Samson. To in kaka jalo mabendo olony e weche goeko mag somo pach rowere kendo nyalo reso rowere kalure koda madho kong'o, mondo giweye madho kong'o, lenwa ni machuok daktari ni iparo ni gin ang'o momiyo thoth rowere donje kong'o? To kong'o kata mana ndiwo niendi gin midhiero mage manyalo kelo e kit ngima dhano? Yes, koro kong'o ji madhe mang'eny kaka ne wasewinjo kaka jowinjo wawacho mane uhoji mbele kanyo, lakini gin gik mang'eny manyalo miyo ng'ato donje madho kong'o. Mokwongo gin gigo mowacho ni due to biological factors. Samoro madho kong'o ni yudore ni en gima nyalo wuok kuom ng'ato koaye kata jonyuolne kata wedene, wacho ni en genetic. Ng'ato nyalo madho kong'o nikech jogi ma mbele kanyo bende madho kong'o. Mar ariyo, ng'ato nyalo madho kong'o nikech yore gik maluongo ni psychological factors. Samoro ng'ato nigi tuoche kaka depression, samoro ng'ato nigi tuo moro mar paro kaka schizophrenia. Koro gik makamagi nyalo keto gi e kong'o mondo gimadh kong'o. Gimachielo be en social factors, luwore gi kaka ng'ato obedo, kaka ng'ato dongo, yie ma ng'ato nitie go, oja Kristo, oja kanye, to en gi yie mane kuom yie mare no wacho ang'o e kong'o. Kata samoro be gik ma dhi mbele ngimane, samoro koso tich, samoro be nitie gik moko machande. Alafu bende nitiere joma nyalo donje kong'o nikech aole, sana sana peer pressure ne ojende. Lakini koro kong'o ji nyalo madho, lakini koro pogruok nitie joma nyalo madho kong'o, to nitie joma koro nigi shida mokel gi kong'o ni, ma koro waluongo ni alcohol use disorder. To koro ka obiro ir jalony to timone nonro, to nyalo yudo ka kong'o ni hinyo ngimane kata omadho amadha kong'o ma ok hiny ngimane. Erokamano ahinya jalony kata mana laktar. Aparo ni nitie penjo moro ma bende ok idwokowa maler ahinya. Lenwa ni bende machuok ni kong'o niendi kata mana pelele gin midhiero mage ma bende okelo e del dhano? Winjo imo ka winju maber, apa ni nitie ng'ikruok e sauti, lakini kaka wacho midhiero ma kong'o kelo, yes. Kaka jowinjo wa be nosetemo wacho ng'enygi, kong'o oseketho miere, osemiyo ji okethore e dala, oseketho ne ji tije, osekelo samoro ng'ato nyalo madho kong'o to oriembo nyamburko to koso accident, miyo ji tho e ndara, kata ng'ato nyalo gwe nikech kong'o. Alafu kong'o be nyalo kelo tuoche kaka tuoche mag chuny, liver disease, maluongo ni alcohol cirrhosis, ma bende nyalo lal gi ngima mar ng'ato. Kong'o owuon be ka ng'ato madhe mobedo gi gimwaluongo ni alcohol intoxication, onyalo tho. Sewinjo samoro ni jomoko madho kong'o, ng'ato madho kong'o to yude mana kotho. Mano most likely en ga due to alcohol intoxication kata alcohol withdrawal be nyalo timo mano. Alafu samoro be ng'ato samoro obadho kong'o to nitie yedhe kata yor osiptal monego lurego, samoro en gi tuo moro ma en go, koro komadho kong'o to ok onyal tiyo gi yedhegi kaka dwarore kata biro e klinik kaka dwarore, to mano nyalo hinyo ngimane be kendo. Alafu kong'o be nyalo nyayo gik moko kaka iluongo ni ang'enge mag chuech, like wawacho ni gender based violence. Mago be inyalo nya ka ng'ato madho kong'o, to mago nyalo miyo bedo e oganda wa sana.
Erokamano Daktari Raphael. Adwa duogo iri Samson. Mondo ipimnwa ane gima notimre ni momiyo ichako akawo patik mar we kong'oni. Ang'o manotimre miyo neno ni koro an adwa amua an kaka Samson kawuono adwa chako kata safar mar weyo kong'oni. Gima notimre na ni naduogo aneno ka koro osiepena manango noringo osedhi moko Nyasaye noluongogi to naduogo aneno higni mango gi mbesena to ayudo naparo. Koro ka naduogo ayudo dhako mar ariyo minoda mar ariyo to nyisa ni wuod wegi ber lakini kok inyalo we kong'o to aneno ka ngima ni ok bedo maber nikech anyalo nyiso jothurwa ni nitiere gimoro ma kotimre ni to mondo owuogi pachi nokawa muda. Koro gigo nokawa muda ma samoro ka nanyalo nindo kata ka buok to ayudo ka achalo ng'ama nie wrestling agore gi ji. Koro mamano ka nowinjo kama kamano to ting'o rodhi ahinya. Mama rach mok nyala gi dhako. Koro ka ne ayudo dhako ma koro an go sani miluongo ni Rodi Kopany. No better understand and bedo kode ke baisen my problem anayuda. To an ok ng'ama rach tadwaro mondo wadak kodi. So ne wadak ma go Nyasaye kamano ne wan gi semi Nyaro madho kong'o. Yudo ka kuda madho kong'o. To no yie dak kodi no miya one condition ni mondo kora dak kuma antiere no mondo kora bed kode kumoro ma kata kora tiyo tija kocha lakini abed kode mondo at least otemo wuoyo koda. Koro aneno ka nokonya nikech nyaka na we kong'o no nanyalo koro ng'iyo to nyithinda biro chamo ang'o, mama ni ang'o modwaro, ot inyalo chul nade. Ng'ini machan wadak kuonde mok wachul ute, wadago kanyo od ng'ato wamaya to gino mera dhi kucho. Odi ne madake kibiro gene lweny. Koro yo jeno fadhali kika tho awe od ni ng'anyo dagi. Koro ne alan a lot. Omiyo naduogo ajo mondo abed ngima maber en mondo awe kong'o. Koro nawe kong'o. Samson adwa ni lose gi rawera moro kata mano jana moro mabende nitiere pacho kata mana gwenge mopogore opogore. En owuon en jalo mabende chunyo duto te pache duto te okete kong'o. Manyiso ni en addicted. Ere kaka inyalo jiwo rawera ni endi nikech ini wacho maler kanyo endo ni kalure kod thoth gik moko mabende ni kadhe mano endo wito keny mamari wito nyaka owetegi mage giko mabende notimo ma iniwo ni weri gi madhandiwo. Ere kaka inyalo jiwo jana ni endi mondo epe owere gi timni endi mar madho pelele. Ka wacho ni rowere wa modak e piny luo gi Kenya mzima en ni sama idu madho kong'o ni ng'in to joma obedo koda gin joma nadi. Nikech inyalo bedo ni imadho kong'o samoro in iwuon ok onyuoli ng'ama ohero kong'o kata ok ija kong'o but iyudo koro osiepeni gi tich mitimo biro miyo koro ibed e grubni. Second en koso tich. Samoro ineno ka koro nyathi kijana onge kibarua manyalo timo to kibarua ma gidhi timo en ma jua kali. Jua kali neno kosiepne dhi to tono mar pradek to chwado. En to be iyudo ka ng'acha tiyo matek moloyo to en ng'acha nigi energy moro bang' madho kong'o. Koro ineno ka gini dhi miyo iluwo ndo mana ni komadho kong'o to tiyo kaka kamano. Koro be wabile gini. Mar ariyo en ni nyithiwa maluo kong'o rach. Kong'o nyalo miyo itim gimoro ma kibiro gi paro chien bere kret to kinyalo min. An kong'o ketha gosiepena kong'o nomiyo kata mana wuon nying maber nok anyalo bedo go. Sama asemadho kong'o no kowang' wayanyre mar igoya mar agoyi kiny kendo no idwari ka polis. Koro kong'o rach. Kendo ka podi kong'o mondo iwe kong'o en mana ni inyalo ng'ado osiep. Kineno ka in gosiepe moko ma sa asaya munyalo go mbaka en mana kong'o. Koro teme kawo time ni idhi ot chon inyalo kata go mbaka nyithindo inyalo kata go mbaka madam. An anyalo wacho ni kinde mana manyalo madho kong'o no kan osiep minoda nikech kana chopo tager ka pino ma ka chiemo onge mesa to kata mana nyiero no kinyier gima moto kata sai no ka loso to nyiero podo kan nyiero gino bok mos. Koro kong'o no miyo keta ng'at moro ma naparo ni ka bang' to nitie ng'ama nyalo wachiero. Koro kana duogo ariyo lezin kara yo kanodhi bodhi adhi adong' e piny ka to ngimana gi tich matimo bende ok en tich moro ma dang' awach nondika gi sirikal ajajua kali nomiyo anyuono break. Kana anyuono break chiega ber kendo hera nyithinda Edwin Natasha minoda aneno ko wadak maber kendo achako dhi e kanisa dhako minoda koro misano baba trash to ne church kadhi nikech it's better
adhi e kanisa mondo geng'ne weche mang'eny mabiro yudo bang'e. Erokamano. Erokamano nyaso Samson. Ko kamano to nyakora Mugajwang pod wadhi mana mbele gi twagni endi manendo mar chuo to gi kong'o kata mana ndiwo. Wadhi tudre achiel kachiel ka waduogo ka wagado pi moro matin koda laktar Raphael mabende dhi leronwa ane machuok. Jogo mabende bet addicted gisoyo pachgi kaachiel koda chunygi duto te andiwo. Ere kaka gin giwegi kaka jogo mabende olony e weche gieki mag reso rowerewa gieki gin giwegi gidil koda weche machalo kamaegi. Ko kamano to wadhi wagad pi matin nyakora Mugajwang kabende wapimo ni pinywa ma Kenya kaendi dhi nade. Wadogo koda twagni endi tok nyere machuok kete mana kano. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic mana e goma wake. Pile pile kik bai kata matin. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza team mari B*860* *418#. Pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Chieng' nyasi mar Madaraka, tarik 1 dwe mar auchiel higa 2022. Odhi bedo rakruok e kind timbe ariyo madongo kendo machon mag adhula e piny Kenya. Gor Mahia biro rakore gi AFC Leopards. Achiel kachiel kochako saa 9 koa Nyayo Stadium. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM kod View Sasa. Powered by Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Lakini walipojaribu kutafuta usaidizi kwa wale walikuwa wanapita hawakuweza kusimama, kwa hivyo wamekaa zaidi ya dakika 45. Ilikuwa mwendo wa kama saa 2:30, kwa hivyo hakuweza kupata matibabu ya dharura, ndo akaanza kuaga. Oganda joka chungod bura marabai kod Kenya mangima yuago jaod bura margi William Kamoti mana utongi manae masira marapaya. Mimi sitoki hapa. Ngoja mimi sitoki hapa. Sitoki hapa. Chepukati ya kuja atuadresa kwa. Mwangi wa iria obago ng'anyo e karomo mabomas ka ukwedo kang mar IEBC weye oko mar list jolar kom jatend piny.
jochung' dhi nyime gi yudo puoth mar laro kombe mopogore opogore. Machigne inyanya kwa Ramogi Wang ekidine ndo mano mar ariyo mar mbak ndalo kabende walose wi yawut onagi to koda Kongo kata mana Andiwo. Wanti studio waka indika achiel koda Samson to koda Rafael en nyalo mabendo lonyo weche gi mag thieth. To Samson en achiel kuom jogo mabendo osekadhe midhiero kalure koda timni endi mar madha Andiwo. Kapok wadhi achiel kachiel ir jalony mamarwa manendo Rafael mabende nitiere studio no endo mar Kisumu. Wasome thoth ote mabendo or koda nyikwa Ramogi Wang. Aneno ka indi Kevin Arucho. Otuoni lin kachiel koda Kolo. Oimore aunjo umakare kantiere gwenge mar Mbita ka indi. Gima timre ne kijende wetena odonje Kongo kalure koda aole masa moro jiolre godo. Second, eni seche moko iyudo ka in gi stress to ngama nyalo konyo kata gi paro onge. Koro samoro inono ni idonja ya Andiwo ka bende mano endo ema nyalo tieko ni stress. Aneno ka indi bende iluongo ni Veli Makadev. Otuni nyanya kachiel koda local instrumentals umora maratari weche Kongo to pek maratari lakini mondo ngato koro wuoge Kongo bende ok en gimoro mayot mano dwaro lamo kende. Mogik iluongo kanyo endo ni Efi Katambe. Otuni kadongo locked lin an Kongo na donje high school to noketho somba kata obedo ni nawe mbeleni form 4 kamano endo. Otuni noketho sombe to bange koseketho sombe nochako dok school. Makoro we chuth kogike class 14. Aha. Erokamano lin an be an gi ote adek moko kae madwa somo. Antie gi James Waringa owacho ni entie Rox Yaya. Owacho ni ngano mapoko madho Kongo to gombo donje. Werigo kabisa nikech kidonje to ibo bedo addicted mano bro donjo rembi. Then kuiacha itakuwa ngori. So kapo kichako to werigo. Anbe gi Ken Ayeko jakora ndocho ni entie Kisumu Nyahera Dago. Wacho ni jomoko metho nikech aola. Moko bende ni gigolo stress. Rachne ni the more migolo stress, the more modonje remo, then wokne okyot. Koro ibedo addicted. Yadhe en nango jahocho to iweyo kabisa. Ogombo ng'eyo kaka onyalo weyo. Ngama gino donje rembe nyalo weyo. Mogi kan gi Esther Mike wacho ni wach Kongo ni to wuoye uru yawa vijende okalo odhiye jodongo direct. En wach malich ahinya. Adwa dokir Samson. Yes. Samson dagombo ng'eyo. Yes. Wacho ni sani ne process mar weyo, yani ni sedonje process mar weyo kabisa to ni doke kumanidaki. Yes. Ni dhi dala midwogo. Yes. Jo mani dago chon manonge kaka ngama rach kabisa. Yes. Manego yoji kosemer. Yes. Ne giyier waki e kindgi. Kaka naduogo nabedo gi tich matek nikech kana duogo nyaka ne kora manyo leaders ma odak e bwo dala ma Kibira ka awuoyo kodgi. Then achaka koro ng'ama kana aromo kodi kabdipo na siko sana kodi na kwa ing'wono. Koro kati wena but chunya dok gonyre na kwa ing'wono. Koro natimo kamano but then adhi amingo gi ji baparo ni koro sani to wadak kodgi karachiel kendo ging'eyo kata sani kuma nyathi moro molal moko dwa dhi e skul githothni akonyo jonyuol mang'eny adhi aluonge tawuoyo gi nyathino idho mera gimitimo ni rach. Nyithindo kata kopo ni nyathi manjore ma pod odwaro neno gomb gir ng'ato awuoyo ga kodgi ng'eny gi tanyisogi no mera mayo ng'ato gire ok en gima ber. Tamiye history mara matin tanyiso no mera anyalo timo mag to gik manatimo gi teno konya. Pesa manayudo nok danyiew na mabati gin pesa mane rume Kongo gira gik moko mok kony. Koro nikech pod itin in gi time mari ma dhi e skul itieki mondo ikony janyuol. Wasebedo ka watimo mano. Dono watime atima nikech kwa yaria pok wayudo jomiluongo ni sponsor moro kata ne NGO moro manyalo miwa jingo mar mondo koro wanyalo luongo kana jowago kuma gintie to wambiko kodgi. Erokamano nya Samson. Adwani wadhi achiel kachiel ir jalony mamarwa manindo Rafael mabende nitiere go kuma Kisumu. Mana ka bende winja jalony Rafael lero ni machuok kaka nyikora Ramogi Wang ni in mabende iselonya inya sekta niendi. Ere kaka ureso rowere mabende oseketo pach giduto te kata mana chuny giduto te e Kongo. Mago ikuwa lungo ni jogo mobet addicted
mondo koro giwe metho en gimoro matek. To be en adier ni rawera kata mano jana moro ma madho pelele okang' moro ma malo ahinya nyalo koso nyuol kochopo okang' moro machielo? Koro rawere mose madho kong'o ma koro kong'o o affect ngimagi e yo mamalo gin joma inyalo kony. Ng'enyne jiwe ni ka ng'ato madho kong'o to en ng'ama iwuoyogo, idhawne kata inyalo chwade mondo we madho kong'o, to mago ok nyal konyo nikech en tuo. Koro kaka tuo moro amora kaka ithiedho malaria, kong'o be en tuo ma ithiedho ma be nyalo thiedhore. Koro sama gibiro to irwa to itimonegi assessment. Koro inyalo ng'e ni kong'oni en e kiwango mane mar madho kong'o, to gin yore mage minyalo tiyogo konye. Koro yore minyalo assessment ni wanyalo tiyo gi nitiere tools mitiyogo for assessment. Mayot kuomgi moloyo en moro miluongo ni cage, nikech kong'oni kata alcoholism oketie twech. Koro waluonge ni cage, ka gima ine cage. Koro cage no kwatiyo gi abbreviations mag letters gego, C for cut down. Kowacho ni ng'ato be isebedo gi paro mar ni onego iduok math ni piny. Koro ka be ni isebedo gi paro machal kamano to tamo duoko math piny otami, to mano in gi score achiel. Mar ariyo en anga kata ich wang'. Nyalo bet ni sami madho kong'o kata ji wuoyo e math ni mar kong'o ni to iyi wang'. Kamano in adier to ichake score machielo. Mano koro in gi points ariyo. Mar adek en letter no en G, cage. G. Iwinjo ka in guilty kata iwinjo ka chunyi chandore kimadho kong'o. Kamano timore to mano ichake score, mano koro in gi point adek. Then mogik en E ma stand for early morning drinking. Chuno ni nyaka imadh kong'o gokinyi. Giwacho ni igolo lock. Koro gin points 4 go. Koro ka ng'ato in gi points 3 kadhi mbele, to nyiso ni in gi shida mar kong'o. Koro kwaseyudo kamano to koro nitiere koro kiwango manyalo timni gima waluongo ni detoxification. Koro itiyo gi medical detoxification nikech imadho kong'o. Koro itiyo gi yath moro madwa chalo gi kong'o mondo oduok dalili ranyisi ma in go e dendi go mag kong'o go. Koro en a form of thieth mitiyo gi yath machalo gi kong'o no, giluongo ni benzodiazepines. Koro koti kodgi to nyalo konyo ng'ato. Koro kata ka okete e osiptal ok omadh kong'o to ok onyal tetni, nikech samoro gimomiyo gimadho kong'o en ni kok omadho kong'o to tetni wiye bare. Koro yadhno geng'o mondo mago kik timre. Alafu mar ariyo inyalo ketie thieth. Nitie yedhe minyalo tigo ma koro mag osiptal mondo ng'ato kik madh kong'o. Koro yedhegi samoro nitie mageng'o ma kidwa madho kong'o tibro ng'ok kata ibro winjo kituo. Koro mano en yo machielo minyalo konygo ng'ama madho kong'o. Nitie yo be mar counseling ma be nyalo konyo ng'ama madho kong'o. Samoro inyalo wuo kode gi a professional counselor kata jahocho mosomo yorego mag hocho manyalo konye mondo oduok tiyone gi kong'o piny kata owe madho kong'o. Alafu nitiere support groups mag kong'o be manyalo konyo ng'ama madho kong'o kata ng'ama nigi shida mar math mar kong'o ma koro kong'o okete e twech no miluongo ni addiction. Koro groups gi iluongo ni Alcoholic Anonymous, to giyudore kuonde duto e pachowa ka. Koro inyalo tudori kodgi to ginyalo miyi kony makare. Erokamano ahinya Laktar Rafael kuom chiwo paro moro maliw ewi penjo mabende nachwalo ni kanyo endo. Kolo. An adwa dok ir ng'aneri Samson kendo kwatieko. Samson iwacho ni in e process mar wuok kabisa, gino pod nitie kaka pod chandi. Koro lernwa kanyo matin. Ane plan ma yani ingeni anwa wacho ni nyithi luo te sana vijana ni wazee wadake boke bira kendo kibira ni osekonyowa odagi luondi. To nitiere gik matimore ma kok wanyalo wuok oko ka jo society kata ka community mondo wakony nyithiwa, to wabro lose our young men and
women because 2 months back nalalo rawera manomadho mana kong'o bumadho kong'o to we kanyo gosiepene kitere ot tere ushirika kanyo kitere level 3 manene jatendwa ker masani okelonwa 42 kanyo to ne onge gik minyalo konyego koro nowe kanyo kidwoke ot to odhi ong'adore kamano a very young boy man gi higni 22 koro gik matimore e dala ma kuma ji odak e kijiji gin gik mang'eny timore okinyi timore otieno to gigi timore mana e kong'o ido ka ng'ato madho kong'o kata nyathini en gi grudge gi wadgi to koro odhi kele e kong'o ka nindi ni kwinya koro an kaka opija kata kaka Samson Ouma akwayo oganda luo ni kong'o rach kong'o ok en gima ber especially kidwaro dongruok e odi nyaka make sure ni iwe kong'o ko nyalo wacho ni sama kinde manchakoro awe kong'o naduogo gi dongruok maber ba neno ka nyalo tiyo koro tija na manyo pesa na ba nyiewo pikipiki mara masani koro achamo gima luongo lucha kata tim but aduoko Nyasero kamano to kwa nyalo iga gima chalo kamano ber do ni piny to sani okethore miyudo ka vijana mathindo under 20 years kiwuoyo kode to wajo we mzae to kong'eyo ni mzae ni mondo ichop kanyo nitie gik mabene ni kale koro an gima nyalo wacho ni Uganda luo ni kong'o nyaka wawe mondo wawe kong'o kikirit mondo kong'o timni gima rach ine kop samoro ibiro timoni ma kata wang'i ok bi neno gimitimono ibiro timide kiwuok kanyo to koro jopiny lal kodi an anyalo duoko Nyasaye erokamano kuom ok ang'eyo gima mano oyiera kuom oganda kuom jok mananago nitie joka joma nodere I have my friend ma kanoduogo iyudo ka koro jopiny bedo kode matek nokawo tol bodere ma jopiny ong'eyo to nitie jomatindo kata osiepeni moko mipuonjo mapod nie kong'o mitemo gologi nitie nikech kumatie stage matie an kod vijana mayang an gi wazee to wasiko wapuonjogi na jisi ni jopiny nomiya tich mar jatend vijana youth league kendo ne an youth leader mar adek nitie youth leader mokwongo Sarang'ombe then DPT then an youth leader wing koro wakonyorega sama nitie masira moro nyathi moro yudo nokwalo simu to giluonga ni bwana wadhi aneka nikech chutho asekali gigo anyiso ni mera gini kwalo kopani nyathi mokwalo gimoro ka ng'i wang'e kama abiro nyisi nyathino ni kod gino koro wasebedo ka wakonyore kod kijiji gi leaders mantie community to pod wabiro medo konyruok mar mondo wagol nyithiwa wach marach makoro miyo nyathi ok nyalo dhi skul butiek skul wach kong'o yes erokamano Puoch gi pak Samson ok en gimoro mayot ahinya mondo mi ng'ato wewe andiwo ichimo chinga gokinyitiwa andiwo kamano lakini kalure koda midhiero mathoth mabende ino ni sekare en puoch gi pak ko kamano to adhi achiel kachiel ir laktar mano endo Rafael mabende ntiere go kuma Kisumu manasema koro watiwe ko twagni endi Rafael lerne nyikwara Mogajwang adwani ijiu yawot onagi ewi kong'o akiani madhe mang'eny makoro kila sara koso onego bedni wamadhe matin koso imadhe mang'eny nikech wacho ni too much of something is poisonous laktar leno ni machuok ere kaka inyalo jiwo rawere ewi wach andiwo ni endi kata mana pelele koro wanyalo nyiso rawere nikech gine magen gi chandruok kata midhiero mar kong'o waseneno ni kong'o kelo midhiero mang'eny sana onyamiyo rawere kosa giketh tijegi kata gikos yudo tich nyalo kethonegi kata sombgi nyalo kethonegi gik mang'eny koro wamedo mana jiwogi mondo giyud puonj giyie gi puonj mar weyo tiyo gi kong'o e yo ma onyalo hinyo pachgi ngimagi mar paro kata ngimagi mar del nikech obedo gima rach ka koro kong'o ng'ato nyalo madhe mondo okwe pache kaka jowinjowa nowacho mbele kanyo lakini koro kochopo e kiwango makoro ohinyo ngimani mar paro kendo ohinyo ngimani mar del to mano koro ichopo e kiwango makoro onegi itimne nonro kaka itiyo kode erokamano ahinya Daktari Rafael ka bende watieko kolo osebet puonj maber ahinya ing'e maber
mondo ng'ato we madha ndiwo kata pelele ok en gimoro mayot. Dwaro bet piny ibet gi bura kendi ni wuon. Ichako kwan achiel ariyo midhiero ma iniwoni sekadhe kalure koda kongo ni endi nyalo bet ni tich kata mana audio wei ko kamano to kata mana osiepe odhimo kwedi. Omiyo laktar wacho maber ni ati madho pelele okrach lakini madho ng'ene ema koro nyalo kelo ni asara. To nitie rowere kata yawuoto na gi maneno wasani ma nigi problem no to gigombo ni giwuok konyo nitie kaka daktari wacho kata Samson be en example maber kata ranyisi maber ni ng'ato nyalo we kongo kata donje ma kata gino donje rembe pod onyalo we modoga ng'ama normal kabisa mana diera. Ko kamano to nyakora mogaji wang owacho ga pile ka pile ni gima nigi chakruok mare nyaka bedie gigi ko mare ko mana mathoth ahinya ne japicha mamaro manendo Asuza kachiel koda director Bob ero kamano mathoth ahinya to ne in ni wuon mabendi kaw seche giduto te mondo iket wang joy mar Ramogi cheno mar mbak ndalo Nyasaye ogwedhi luonga ni Lin Ramogi nyar Nyakach luonga ni DJ Kolo instrumental warad kendo kiny e chenro mar machielo mar mbak ndalo.